gin bwo riwruok mar Heart to Heart e kinde nyasi mar paro higni 30 nyaka ne chak chenrono, mabende konyo familia manigi pek mar chulo thieth mar tuo adundo. Gachagua nojiwo chenrono kowacho ni en ranyisi maber mamiyo geno ne nyithindo kod wede manigi tuoche mag adundo. Nonro wacho ni nyithindo mang'eny ne 200,000 e bwo higni 18 nigi tuoche mag adundo, kendo Gachagua ojiwo jopiny manyalo konyogi mondo omi nyithindogo thuolo mar dak e piny ka. The World Health Organization has established that 9 out of 10 children born with congenital disorder are in low and middle income countries. Dear runners, that is why the current hospital heart run has become a symbol of compassion, resilience, and hope for children and families affected by congenital and rheumatic heart diseases. As we celebrate the 30th anniversary of the Heart to Heart Foundation, we recognize that hope has been restored to over 400 beneficiaries and their families. I therefore express my deepest gratitude to the current hospital and the Heart to Heart Foundation for the utmost dedication to this noble cause of giving our children a second chance. Committee Marud Bura